kaachiel kod okenge gi chike moketi. Duol ma ochung' ne yiero kod kiewo e pacho ka IEBC ogoyo chap e oboke moyiedhi mar sirikal. Chike matayo kaka itiyo gomenda mag kampen gi kiewo mar bajet ma ok owinjo bed ni jachung' kadho. Chikno bende onyiso okenge kod kum ne joketh chik tiyo kod pesa mag kampen. Walter Nyambaga nigi ler. Bang' ka pach oganda jo Kenya ewi chik rido okenge mag tiyo kod pesa mag kampen, IEBC koro chapo chikego e oboke moyiedhi mar sirikal kendo koro josiasa idwaro ni mondo oluwre kod chikego e kaka yor gayo tiyo kod pesa achadha achadha e kampen mag manyo lemo mag telo. En chik madhi neno ni oket kiewo ma jasiasa ok nyal kalo e kaka bajet mar kampen ka ranyisi en kom mar jatend piny ma ibiro many gi bajet moko kalo silings bilion 6.1. Ranyisi mar gwenge mag kombe ma kaluo, jogo malaro kombe mag gavana, seneta, woman rep e counties omi kiewo mar bajet magin kaka ma Kisumu silings milion 61.8, ka Siaya milion 54.8, to Homa Bay milion 61.8, Nairobi milion 181 e kind mamoko. Ne jolar kom od bura, IEBC oketo bajet mar moro ka moro. E ka ranyisi kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul ma oketne kiewo mar silings milion 19, Alego Usonga oketne silings milion 26 e kind mamoko. Jolar kombe mag MCA bende oketnegi kiewo mar bajet ma owinjore giti godo ka thothgi ni kind milion 3 nyaka milion 6. Ranyisi en mar ward ma West Ugenya e kama jochung' dhi tiyo kod ma ok ohingo silings milion 5.1 kaka ler ward to biro tiyo gi maderom milion 3.8. E chikno lero thuolo mar tiyo gi pesa e kampen ma en ok okalo dweche 6 motelo ne tarik mar yiero nyaka ndalo 14 mar tok yiero. IEBC dwaro ni mondo jachung' kata duond bura owal ng'at achiel ma ibiro bedo kaka jachung' ne kawo pesa ma isolo ne kampen, tayo kaka itiyo gi pesago e kendo chano buge mag omenda mag kampen. Jachung' kata kamano nyalo chung' ne en owuon e tayo pesane mag kampen. Jachung' bende idwaro ni mondo ochwal ripot ne IEBC nying jalo matayo omenda mag kampen mage. Duond buche kata jachung' bende idwaro ni mondo ochwal nyinge ji kata riwruoge mageto chiwo negi sirgo e kampen. Jachung' kata duond bura bende idwaro ni mondo omi oyaw agulu mabiro ting'o pesa mag kampen maggi. Aguluno owinjore obed gi nying jachung' e kata duond bura kod jal mochung' ne omenda mag kampen. Aguluno bende nyalo bedo gi nying mar jasir kampen mar jasiasa. Aguluno kata kamano bende nyaka yaw mana e bengi ma ei Kenya ka. Aguluno ibiro lor bang' dweche 3 bang' yiero. Bende ibiro lore ka jachung' owuok e ng'we laro komno kata ka opo ni otho. IEBC biro dwaro ni mondo pedhne ripot mag omenda mochoki mag arambe mag timo kampen. Ripodno oriwo nying jochwal solro ma bende chik nogoyo marfuk yudo solro kawuok e sirikende mag pinje ma oko. Nonro mag josol omenda ne jachung' ibiro dwar gi IEBC ka ng'ano mosolo solo mahewo silings 20,000 to nyaka mi mana risit. E solro ma kamano bende nyaka ler gima idhi timo godo e kinde mag yiero. Kopo ni pesa odonjo e gulu mar kampen to nyaka chwal ne IEBC, bang'e to ibiro chwal ne migawo mar omenda e thuolo mar ndalo 14. Chung' kata duond burano bende oyiene chuogo kamiti moyiedhi matayo bajet mar kampen. IEBC bende ogolo siem ne jachung' e kata duond bura kopo ni okalo kiewo ma chik go puodho ne kampen gi silings milion 1 nyaka chiw thuolo ne timo nonro mag nono buge mag omenda mitimo kod auditor mondo mi onon kendo chwal ripot ne IEBC. IEBC bende biro timo nonro ma mare owuon mar yango ka dipo ni jachung' oketho chik mondo okawne okang' mar chik. IEBC biro dwaro ni mondo jogo mageto kombe mag siasa to kod duond buche mamenyo yiero ma higa manyien oikre ne chako luwo chikego ma kapo ni oketho to nyalo nyuolo kum moriwo koda ka fwai mag silings ma ok tin ne silings milion 2 e kata twech e jela kuom higni ma ok tin ne higni 5. Walter Nyambaga, Ramogi TV.